Un kaka jotelo ang'o miyo seche mane jatelo ni kuro dak uwuoye wach mar oula machando jowa ni moloyo to in nikech in seneta ma Kisumo Nyando kacha noneno ko oula ywero ji odonjo nyaka e ot area ma ahero kanyo Nyadina mane Nyakach Nyakwere ji odak e udi ma Kojolo dak uwuoye wach mar Korusoin dam ni mowach ni ene ma kolose to wach mar oula madonjo Nyando madhi thago ji nyaka Nyakach dhi rumo dichiel nikech Dikes njo ket kanyo to Dikes pi osemuomo. When you see Trevor, again, watch mar Koruso Indam, my own project, my negona tech, Emma Broconyo waken. Nikech Sanieri lo manganyo se dimodino de Equatoria. Koro, unless new goal, watimo desilting, so ni goal lo chuodo. Chuodo manganyo se de Equatoria. Koro le Equatoria udinore. Koro pi wuok oko. E pi manego jo Kabonyo. E pi manego manye kono Nyando chabe ka pi koth ochwe Nandales Nyando momuomore naneno ka ioro pi kanyero nyoro manyando muomo gotieno ma notice ochiw ni koro ok nyal lu kanyo solution kata gine mogik solution mogik gimonya tim mabro loss of problem ni en mana Koruso Indam mondo kan pigno malo mondo ok nika koth chwe mang'eny koro pi biro to muomo ji mano kende ko boloso bas be onego beni naneno ka Kisumu East kamoro aoche matindo madonjo go bonego yaw wang'gi mondo pi odonji ka pi obiro koro donjo straight to the lake ok bar ka pi osebiro koro baro undni ing'eni aora mayuda laucha iluongo ni gine Miriu ne oyaw wang'e to yaw ko the Homa Bay side koro kendo ka pi obiro to pi duogo Nyakach side koro pi ochomo Sango nego jo Sango ayeno kama Milka boywak na Wasare mano waya man Wasare kacha ka oloso mana yie mowuothogo e dalane nikech pi odonje dala mang'eny momuomo daik mane waloso dala ka loso daik Wasare magaengo pi maber to mato ng'eny momuomo daik no makoro mumie ma ji mako e dala to mumi no be kata kimako naneno kosiepa moliewo mako mumi mang'eny to kaminya tede onge nikech onge kaminya kete kata mana tiko onge michinye koro en gima tek ma nyaka walose ma en mana wach mar damni nyaka walose manja president obiro Mano was one of the projects when we discussed the president. Keno wachi Koruso Indam nyaka chake. Maili chake chak lose. No se chak ntiere no se chak land acquisition no se kaw land. Ntiere land compensation ma dhi mbele. So en mana ni framework ne okase en ma framework kadugo ni winjruok mar kaka pesa iketo. Kaka ilose nikech ok nyal lose gi budget ma anyu mano bokao igni 20 nyaka many pesa gi concession moro ga Chinese bank or some other international partner ekinyalose and very expensive gima duong ma bro bedo gi schools nyaka los huge framework bo generate electricity iloso skunde kanyo obedo gi sports e kanyo obedo gi institutions e kanyo gi research gi gik mang'eny mabro gi irrigation bin ko dalo ma pinyo to koro dam ni makoro kenitimo irrigation downstream koro mien gi supply of water be obedo kendo supply water Lake region and other regions in Nandi. Doon kaka koro jotelo moyier sani ere kaka udhi konyo jowa nikech iwacho ni Mama Milka no ywak ni to koth to pod medo chwe kendo wacho ni dwe mar 4 ema koth dhi chwe mang'eny mogik. Trevor mokwongo daer kwayo county governments adek Kisumu County, Homa Bay, Migori be nigi flood problem mondo sani e samo nego gi activate emergency fund. Nitie fund moro ma konyoga jopiny ndalo ma ntiere pi kama. On my part, of course, want to watemo obro golo onget obro golo suna gine mag suna net mag suna
wabro konyo ji gi chiemo matindo tindo jomo bedo affect families geko pod watimo count wa at least asiku Kisumu County wapango framework ndo akon ji magina mancha mapiyo inyo mago pipeline ma from kochakore next week ticha bicho wabro bedo kwa wanoko wa miji machakre ticha bicho dhi chakore so jowa. Okay, koro waduoge wach mar limbe mar jatend piny